Ji abiriyo owito ngimagi kama moko dhi mbele gi yudo thieth kaluwore gi masira makoch mar apaya mane otimore okinyi ma kawuono Miasenyi manie apaya maduong' ma aya Mombasa ka dhi Nairobi. Masira mane otimore kinde mane nyamburko no mating'o jowuoth mane ya Nairobi ka dhi Mombasa ne temo kadho nyamburko machielo eka ne orado gi lori kendo kelo masira no. Jogo mane yudo hinyruok dhi mbele gi yudo thieth e kar thieth ma Moi Referral Hospital mantie Voi e kaunti ma Taita Taveta. Joneno oseyo jariembo mar nyamburko no ma bende ne owito ngimane magiwacho ni ne oluwo chike mag apaya ka gikwayo oganda mondo obed motang' kaluwore ni thoth oganda thoro yudo masira e apaya no. Especially wakati msimu wa Krismasi hao angalifu barabarani. Hapo hivi area yetu hapo ukiangalia kutoka pale juu mpaka pale chini. Hapo inakuanga mbaya sana hapo mahali. So, kenye ningependa kuambia madereva ni drive safe. Unapeleka watu wa wenyewe. Sasa watu wanaenda sikukuu. Ni careless. Yes. Wa madereva. Dereva matatu na pia na huyu wa roli. So ile kitu mimi naweza kuomba Wakenya wenzangu, madereva wenzangu, hawa ni gari ndogo, roli, matatu, mkuwe makini kwenye barabara na muendeshe gari mkiwa. Na kama unaona overtaking haiwezekani, usijaribu ku overtake hata kidogo.